machiegni e weche mag tuke. Skund Primary ma Hanka Educational Center kaachiel gi skunda primar mano ma Mathare Light joloch magi tuke mag Mathare Football Tournament kidieny mar nyithindo ma yawuoyi kaachiel kod mano manyiri kaluwore e tuke mane obagi alap ma KCB Grounds mano buore Nairobi. Hanka Educational Center noloyo tim mar Mathare Light gol 1-0 e finals ka gol no makende nolo kod Wycliffe Omondi. E kidieny mar nyithindo manyiri Mathare Light nochulo kuor kendo loyo tim mar Hanka Educational Center e finals. Timbego duto nodhi dala gi okombe mar locha. Tukegi mane okelo kanyakla skunde mayudore e kar dak ma Mathare nosir gi riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Credit ma osingo siro som nyithindo mane otimo maber e tukegi. Game ya leo ilikuwa poa, tumeenjoy, au opponent pia wameenjoy, tuzidi tu kucheza hivyo, kuna mahali ball itatupeleka. Mimi nataka initoe hapa niende mahali naweza saidia wazazi wangu. Mimi nataka kuambia tu hii ball vile sisi tunaicheza inaweza toa chini. Sasa hao pia wajaribu, hadi wao pia wajaribu talents zingine zinaweza wakubali watoke malika hapa, wanaweza enda hata mahali pengine. Credit biro konyo nyithindo gi nikech gibiro chulo negi school fee skunde magintie kendo gin gi mpango mararie mondo mi gi make sure ni nyithindo ma wan go duto mondo dhi e school maonge gimoro motamogi nikech yore mag somo. Wang'eyo ni Mathare wan gi nyithindo jonyuol mochando kendo ka nyithindgi nyalo tere school mondo gisom to ginyalo bedo gi mor mogundho. Koro en chenro makende mane Credit obedogo mondo wabed gi tugo ni mondo nyithindo ma beyo kata nyithindo te ma somo e Mathare mondo mi